Ramogi kamano marama intio diambo machielo kadutino machielo chieng' Jumapil tarik en 20 dwe mar 8 2023 weche manyien mag oimore biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo an gima thoth ahinya madwani mondo mi akelni e odi kama kora donje ni ka oponi rwaka nyako Ramogi to bed koda makikiloka mora mora nyaka tieki ni mar weche gi oikne in mondo ibed gi ng'eyo gik matimore alwora mari kachiel kod gwenge ma boyo kodi wating'o weche mag dongruok, weche mag somo, weche mag lemo kod weche mabende nyiso arita to kod moko bende manyiso kaka chalo bet. Magi oting'o nyako Ramogi wach ma joma nyotonye masira manyotimore kinde mag arus Ruiru giloso gi angonwa gima nyotimore hie nikech gin manyogi notimore negi. Kopogore kod mano nyako Ramogi weche mag kanise bende. Kanise moko nitie manchane sirikal ong'ado nying gi oko e listi margi kanise pacho ka kata kamano dichieng' ma kawuono ne gidhi nyime gi lamo ka giwacho ne gin gigo ne gineno mane lai mag tudruok mag oganda kata social media. Kopogore kod mano bende weche mag siasa bende nika monj madhi nyime Nyakach kocha kata manyotimore Nyakach bende koro miyo luoro nitie bende wan godo. Nyako Ramogi kachiel kod okenge makoro apisa magarita ochako keto kata joma nitiere bad migawo mar arita ochako keto mare ni kwe uduga gweng'no. Kibedo kod nyako Ramogi tidhi bedo gi ng'eyo mathoth. Mokwongo wayud thund weche. Koro wan wadhiero nto ironi kama nade. Koro mwachako biro mos mos. Koro vijende manodong chien gi ni dala ni mawang na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa. Monj manyotimore Nyakach jemo e tong' Kisumu gi Kericho okelo tho mar ji ariyo ka ji mamoko yudo thieth. Iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Muma NLR wacha sai NLR. Moko kuom kanisni manyocha ogole listi mar sirikal odhi nyime gi lamo kata bang' lendo matamo gi tayo chenro magi. Excitement tukaimba kabisa. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuimba ndo tulisikia kitu imeporomoka. Anyuola moko pod ywago wedegi manyotho e masira manyomo weche arus moro Ruiru. Machiegni nyako Ramogi nyalo tudori kodwa e namba 36000 mano namba marwa mar SMS kata ote machuok kata bende inyalo luwo weche manyien gi kokalo e Facebook marwa Ramogi TV Kenya ma bende nyalo ndikonwa kanyo kimiwa pachi weche manyien ma wakeloni. Kopogore gi mano nyako Ramogi wan bende achiel kachiel e YouTube ne jogo masamoro wuotho kendo onge kod TV machiegni inyalo ng'e YouTube. Twitter handle marwa ben en @Ramogi TV KE nyako Ramogi. Machiegni jaloko marwa iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Ji ariyo tho bang' tulo muoch e kind jodak manie tong' Nyakach kod Kericho. Ng'at achiel ma en rawera ma japuonjre ma jaklas 12 okwanj ringre kawuono e gweng' miluongo ni Cherwa manitiere Kasai kendo ringre notere kar kano ringre ma Papo Nditi. Report motelo ng'at achiel nyo rikonegi kendo ot bende nyowang' e gwenge mag Jimo East Nyakach kaluwore gi tulono ma umuoch e kind dhoudigo. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, tend arita ne obago romo gi jopiny ewi kaka inyalo kel kwe e alworano. En monj ma pod oweyo jodak matong' ma Nyakach Jimo kod Kericho gi luoro. Monjno manokelo tho mar ji ariyo bende noweyo jodak ka owito mwandu ma kwandgi pok oyangi. Jotim monjno nyotong'o koda ka yien, kwalo jamni kod mwandu mamoko. Pius Swa en achiel kuom jodak manyo monji dalane. 5/6 imeenda. Mach pod liel e dier mirni mag mwandune. Mwandu manyocha eka onyiewo bang' ka hola mar gero ode ma bende owang'e yo machalo kama.
Olero lal moyudo kod midhiero makoro ochome e kinde mabende pod arita kwe omiyo gidak gi luoro. Koro wan wadhiero no to ironi kama nade. Koro mwachako biro mos. Koro vijende manodong chien gi sani dala ni mawang, dala ni jogo setmango, jogo sewango, jogo setingo nyaka gusigi. Koro wan gi luoro ka nyalo chopo ke pod gigiyo jibende riyo ka biro kocha. Koro wetu mani wang'e ka biro kwe mondo kwa chop koni. Banga gisekwe kwa biro dala ka temwa yudo kumene motimore kagi. Bang' tulo manotimore e yotieno, jopiny ochiew gi manyo yor resruok ka ywak margi en ni obila oketo nyao e tij keto arita kwe. Jotelo mag Nyanza ka otelnegi gi gavana Anyang' Nyong'o bende okwedo monj makamano. En gima lich ahinya ne piny masani ma sirikal nitie to polis nitie michulo kod osuru ma jopiny inyalo monj ji odiochieng' tinego to gimitime onge. Kaka monj manyoro nyotimore saa 12:30 modhiambo to dhi mbele nyaka saa 6 motieno to kata polis achiel mone onge mobiro kelo kwe. En wach malich ahinya. Owadwa Raymond Omolo bidala jodala winego nonego sondo kacha kawunego wajimo east wakiani gidhinego wakanye kendo to nikech men gi thuolo machalo kamano bidala ibigi jogi matiyo e buoi mondo mimigi instruction ni arita kwe maka mana kuonde mamoko nyaka bed maber. Kaka yor manyo kwe, jopiny kod jotend arita ne obago romo ma okelo kanyakla apisas mag arita kwe, jotend siasa, tend loch nanga kod rowere mondo gisumre paro e wi chal mar arita kwe. Nikech onge gima gikonyo wago. Moko kuom weche mane giyiere en welo apisas makedo gi kuo jamni kata anti-stock theft unit, chuogo tesend obila e Nyakach Jimo kod jiwo kwe e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho. Sirkal osingo chopo kare parogo. Wajibu wa serikali ni kuhudumia nyinyi wananchi. Na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa, mtashughulikiwa, mtalindwa ili muweze kuishi kwa amani. Tumeelewana? Monj makinde ka kinde osebedo kanenore e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho, ka thuoloni jopiny oketo geno kuom sirikal mondo omiyo konygi e jiwo arita e alworago kendo jiwo kwe. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi ogeno ni weche mag arita biro jiwore mapiyo alwora ma Nyakach kendo jodak mawuok e alworano biro bedo gi kwe mondo dongruok odhi nyime ka watimo mos ne familia ma owito jogi monj kata gwandruok makamano ka joma oyudo hinyruok bende wakoyonegi chang mapiyo e kinde ma apisa mag arita kod jopiny medo lalore mar ni kwe obedo yo makare gwenge makono. Owuok e gwenge mag Nyakach wabiro nyaka Kiambu. Kuyo kwako gweng ma Kiahiti e kar chung'ur bura mag Tundu North e kaunti ma Kiambu bang' ji 4 mawuok e gweng'no wito ngimagi masira manyotimore kinde arus. Ji 4 go nyoni e kind joma moko manyodhi omo nyako ka gerie e kanisa kama nyo arus dhi timore. Joma nyotonyo yango kaka nyo piny obedo negi madeny e bugo manyogi lware. E gweng ma Kiahiti e dala Meri Wamboi, wede kod osiepe omolo mar kuyo kode. Oywago nyathine manyako Lusendo achiel kuom jauchiel manyo wito ngimagi masira e kinde manyo gidhi mondo giom nyako manyo idhi kendi e nyasi mar arus mondo dhi orom kod ng'etne mawuoyi mondo giket tero mar keny. Mary kanyakla kod nyare Lucy to kod mine mamoko mag kanisa mar AIC Gakoe nyodhi mondo giom nyako kama nyo ninde e kinde ma masira no nyotimore. Lea achiel kuom joma nyotony koni lonyo makogi e kinde manyo migi nyako ayanga kata kamano moro manyo gin gonyo ng'adore apoya. So wakati tuliona bibi harusi wameanza kutoka, we were excited, tukaimba like excitement, tukaimba kabisa. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuimba ndo tulisikia kitu imeporomoka. Tukaingia. Wakati tulikuwa tunacheza, nikiwa hapo juu nilijisikia kwa maji ndani. E kinde manyo mielo chacho kasigalagalo twi kor lwasi kamanyo nyako ninde. Ema apoya kamanyo giparo ni nyosi miti nitie, nyosi anyare gi ji 15 koting'o nyithindo mabang'e to gilware bugo marateng' ma iye otimo pi. Joma nyotony koni ng'ato ka ng'ato nyotemo kar nyalone mar reso ngimane. Watu wanapiga tu duru, kila mtu anajaribu kushikilia pahali anaona. Nikashikilia, nikasukumwa tena kwa maji
ndani, nikarudi nikajikakamua, na nikiwa huko kwa maji ndani nilikuwa ninakanyaga tu watu. Tulikuwa tunang'ang'ana kustrive, tujaribu kushuka. Mimi nilijaribu kupanda, nikashika waya until watu wengine wakanishikilia niwasaidie, lakini nikavutwa chini. Sasa kuanguka juu ya watu nikaingia ndani. Kufika chini nikafikiria ni mtungi, nimekanyaga, nikashtukia ni mtoto, nikatoka na yeye juu. Giwacho ni joma dinyo konyogi nyok nyal pogo sigalagala manyo wuok kuom jarus kod koko manyegoyo mondo res joma olwar e bugo. Wambui wacho ni en owuon nyotemo mondo res nyathine Lucy. Kata kamano kanyo odiro ne suka mondo maki to joma moko manyo mako suka. Kanyare to nyopi othung'o ma wito ngimane e bugo. Ei gweng' ma chamoro pongo ka ichano nyasi mar arus. Sani kod kuyo ka koro ichano ik mar jang'wen mawuok e gweng'ni manyonge magi ong'adore apoya nono e masira mar wiru. Kuyo gi anyuola mag jogo manyowito ngimagi e masira manyonge bedni gin gi mor e kinde manyachiel kuomgi nyoyudo katedo. Owere gi mago nyakwa Ramogi en oyangore kata bang' sirikal lando ni ogol nyinge kanisni moko e rejista margi. Kanisni go nodhi nyime gi lamo kaka pile. Jafwambo marwa Judith Omondi leronwa kaka odiechieng' ne obedo ka en Jumapil mokwongo nyaka nyocha sirikal lando ni kanisego ogol nyingi e rejista nikech kit kaka gitayo chenro magi. E okinyi mar Jumapil, wuotho chakore e chuny boma ma Nairobi mar rango ka bende alam dhi nyime e kanisni manyocha jandikri riwruoge ogolo ko nying-gi e rejista mar kanisni ma opuodhi e pacho ka. E kanisa mar Helicopter of Christ Church, achiel kuom kanisni ma ogo marufuku, lemo ne dhi nyime kaka pile. Wer alam kod yalo mochuo chieng' ne omoko e kar lamoni. Jayalo Bishop Thomas Wahome ne otelo ne jolamo mage yalo kaka pile. Wahome okoni lipot mar ni kanisa ne ogoli e rejista en owuon pok ne oyudo, ma oneno kendo winjo gin mana mawuokie mbui kod ute fwambo. Osingo chwalo ng'ur mare nyim jandikri riwruoge mondo mi yangi kendo kaka kar lamo e pacho ka. Kuhusu hii gazeti notice, hata mimi nilifanya kuiona kwa social media ikitumatumwa huko, baadaye kuangalia nikashindwa ni mambo gani. Nimesa tuma email na Mungu akisaidia Jumatatu ambayo ni kesho nitapeleka hard copy ya kuapili, kwa sababu naona mimi sijasikizwa, naona tu kwa social media. Jolamo makanisa Helicopter bendeo ywakni gisebedo ka giwuotho kod jadolo Wahome kendo pok gineno gimoro amora madikel chich ni puonjne galagala. Nani alisema ati kanisa moja ikifanya makosa lazima affect the whole nation? Lazima mtu apewe notice. So sisi tumekasirika na tunaomba serikali maneno ya kanisa. Kuna wale wenye wamesimamia makanisa, vita za kiroho. Serikali iwezi pingana na vita za kanisa za kiroho. E kaunti Mama Lindi bende lamo ne odhi nyime kar lamo ma New Life Prayer Center ma otelie kod jadolo Ezekiel Odero, kata bed ni ne okoyie ne jofwambo donjo e iye. Jayalo Ezekiel Odero kata kamano ne ochwalo ng'ur mare nyim doho mar neno ni kar lamo mare okowit oko chuth. Piny owacho ne orucho oko ndikruok mar kanisa mar Paul Mackenzie Good News International Ministries, mar Ezekiel Odero New Life Prayer Center, King's Outreach Ministries, kachiel kod Helicopter of Christ. Kanisa mar King's Outreach nyose kwedo report matudogi gi timbe maok ni kare kit lamo margi. Moko kuom jodolo to orwako okang' mar sirikal mar chako timo apedha ne kanisni kendo golo oko mago ma ineno ni tayo chenro magi e yo maok ni kare. Lamo ma onge gadiera, kao joma tuo tweyo gi tonde kendo kete udi. Giwe muma en ler, wach Nyasaye en ler, kendo ok onyego wuond ng'ato ni nitie Nyasaye moselor, mosebiro masani osebedo piny monego giyie kuome. Koro gikwed gik mag miriambo mag dinde mondo walam Nyasaye madiera mane obire e piny mondo ji olam. Moko kuom jotelo ma pacho ka bende onyiso sirikal ni omed rido kanda inono hala ma itimo gi kanisni ma pacho ka kod timbegi. Na jambo lolote, iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Tumekuwa na makanisa katika nchi yetu. Tuna Katoliki, tuna Jeshi la Wokovu, tuna AIC, tuna MBC na tuna zingine nyingi ambayo zilifanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini hizi zimepatikana na mambo ambayo hayajaonekana, na tunajua na imegunduliwa kwamba watu wengine wanaenda kule kutoambiwa watoe sadaka ya watu.
Judith Omondi, Ramogi TV. Wawere gimago ni jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime gi goyo debe ne chenro ma osechaki e bwo telo mare kod okenge mag rieyo uchumi mar piny Kenya. Ruto moloso kano timo limbe Kisii owacho ni okenge ma oseketi mag fungruok ne pek mar ngima gin mago manyaka chop kare. Jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende omedo soko kweth mar Azimio ewi kaka gitayo chenro maggi ahinya mag siasa moriwo koda kabago ng'anyo. E tielo machielo kendo, jatend Kenya William Ruto ne otelo ne jotelo mamoko e limbe margi e Kisii e thuolo mar dwe achiel. E limbe mare kawuono, Ruto ne ochopo Nyaribari Chache e alap manyanturago, kama ne obagie lamo makende gi kanisni mopogore opogore. Jatend piny otiyo kod thuolono mar singo keto e tim chenro mag dongruok ma osechako e bwo telo mare. Wacha tukubaliane tuwe na mpango ya affordable housing, ili badala ya kukatakata mashamba yetu tutumie haya mashamba kuzalisha chakula, tutafute mahali ya kuishi, mahali ambapo tunaweza kuweka shule, tuweke hospitali, tuweke maji. Ruto omulo kenge moko mawacho ni gin mag bero uchumi mar Kenya kendo fuong'o pek mar ngima. Ile bila wauliza viongozi wote, tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano. Romono bende siasa ne okodong' chien, to ahinya wach ng'anyo ma yande Azimio bago e pacho ka. Andamana upige polisi mawe, kutakuwa na hasara Simbarati, hapo tusidanganyane. Kwa hivyo tunapo mobilize vijana tuwaambie maandamano beba kitambaa nyeupe. We will support you. We will support your agenda. Niliona uko na roho safi. Na hii roho safi wacha ipeleke nchi yetu mbele. Jotelo mawuok e dhod Abagusi bende omedo kwayo chenro mag dongruok kowuok kuom sirikal mamalo. Na tutaendelea kuonyeshana njia pamoja na wale wanaowaambia, na najua ya kwamba tutashika barabara ile ambayo inafaa. Ile historia ambayo walikuwa nao pamoja na wao hawawezi kuiachilia. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kowuok Kisii nyaka Ramogi wang'imo tende kod weche mag siasa e alwora mar Gor Kenya. Jatend Kenya Martha Karua osayo jotelo mawuok masawa mar piny Kenya ma owacho ni oketo tenge ting' margi mar chwalo dongruok ne jopiny ni mar sirikand Kenya Kwanza oketogi kama diny. Karua wacho ni Kenya Kwanza othung'o jotelogo ma ochwe kata gichwe gi luoro chomore tir gi tije mag jopiny. Ne olose gwenge mag Juja kama osingo ni obiro dhi nyime gi keto sirikal tesre mar neno ni dongruok odonjo masawa. Gosi wa Mount Kenya walinyamazishwa wakati walikuwa kule Sagana. Wakaogopa kusema one man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. Hiyo ingine? Wakasema one man, one plate, one soda. One soda. Yes. You know, wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi wa Kamwene hatutaogopa. Tutaitisha haki yetu kulingana na katiba. Na kuitisha haki yetu sio kufinyilia wengine, ni kugawana tu kwa njia ya usawa vile katiba inasema. Yes. Kwa hivyo hatutaogopa kamwe. Sekta mar limbe mapacho ka ne yudo lal mar omenda maromo siling bilion 65 e kinde mag ng'anyo. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar limbe Penina Malonza ma wacho ni liet mar siasa e pacho ka oserocho chal mar yuto ne sekta no. Ojiwo kweth mar Azimio mondo mi omi kwe kata onya kwe chunygi kendo gijiw kwe kinde duto. Oloso e kaunti ma Machakos kama osingo chudo ne jogo male mag bunge osekelo negi midhiero. Wakati hii maandamano ilikuwa, niliweza kupoteza bilioni 65 katika utalii. Na sasa mnaona vile utalii umeweza kuinuka. Kwa hivyo ningeomba Mheshimiwa Raila akaweze kuridhika na achukue nafasi yake katika opposition kama opposition leader ili aweze kusahihisha hii serikali inapoenda vibaya. Kaunti yetu ya Makueni nimeweza kuwalipa milioni 42
milioni 42 za compensation. Wale watu waliliwa mashamba yao, wale watu waliuliwa, na niliweza kulipa hiyo kwa miaka hata ya 1990s. Nikaclear yote. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV yueyo marwa mokwongo e weche manyien mag oimore e odiechieng' ma kawuono. We monda luome moko kuom ote ma un godo ka. Sirikal owere gi kanisni nikech kanisni go ema ne gigoye siasa. Aparo ni onge ng'at ma ichuno gidhi kanisa. Mano Fred Osuru kantiere Dandora Phase 2 ji dhi kanisa ka giyiero. Erokamano ahinya. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni ja Kaunda Suto romo kod press makila siku singo mane osingo ne jo Kenya to tametimo. Okay, mano kakuoyo. Frederick kata Agabo wuod min Adundo kantiere Nyakune got Homa Bay County wacho ni Awuor gimotimore Nyakach. Tapenyo jotendwa ma Kisumu gi Kericho ni tang'oma timore maparo ni Kenya to en mana achiel ni. Mano penjo mare. Otis Nyakwar Kanga Busia neno wa makare inyero kamana nya kasto ka bende Kevin Kawuok Uyoma Kagwa wacho ni ogoyo mos ne joma oyudo lit Nyasaye mondo mi okonygi. Wacho ni mos ne Daisy Achieng' erokamano Daisy Homosi kanyendo. Kasto bathe kanye koro mogi jok ma bende loso koda e wing makoni ni aneno ka Bati Anjako Sege Ochieng' atimo mos ne anyuola wede kod osiepe mag joma nyudo masira odiechieng' ma omigi ma Nyasaye migi ocho makende. Okay, joma nyodo masira nyoro pano mano wacho gwenge duto. Makamu wacho ni I thank all leaders led by Dr. Buru Oginga kod intellectual MP Opio Wandai gi Samuel Atandi, colleagues ge jo Kisumu, Siaya, delegates mag ODM mancho no chopo dala ne Asere. It was a wonderful response. Thank you for attending. To wacho ni gima timore Nyakach nyaka nene jotelo duto owuok gi dwol achiel mondo wakwede e yo mamalo. Wacho ni we condemn the insecurity in Nyakach and Kisumu Kericho border. Jo Kisumu jotelo ma Kisumu Manyanza wakwedo gino kendo sirikal winjo bed ni neno ni arita obedo kare. Okay, majo kwiri mauda lego wacho ni timo sainya kum kuyo moyudo bibi harusi. Kata kamano wacho ni nyocho chamore miwuoro gwenge mag Asere korgi makamu. Okay, winjo ka ya oyie gi kaka kit kado nyicha nitiere kacha. Engineer Obura Udrongo wacho ni wach arita kue ma Nyakach koro winjo timie gimoro mondo bila manitiere gwenge go oneni weche oket kare. Unyore ato bende nitiere kairo kamana enya. Jojan gima lit nani jowa inege lweny mag dhoudi. Ogi kama koro arita mar jowa nyaka gikau mar neno ni gin bende koro gimedo keto arita makare. Paro ni winjo bed ni wanyayo kue Samuel Owida. Okay, gina muda kauyo gi kanyo kawo dugo to pona gi mamoko kokale Ramogi TV wecho manyien en oimore. Bwana alisikia kilio changu, akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, kutoka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wangu. Wengi wanaomjua wanamtumainia. Mtumainie Mungu. Mungu wetu ni mkuu. Dial *811 *337# to get sifa zake. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Machiegni kendo nyakora Ramogi bang'u ke ywe wadhi nyime gi weche manyien kor wang'i motende kod sekta mar pur. Jopur nyang'e mbore riwruok margi ma idendo ni Kenya Federation of Sugarcane Farmers okwedo okang' ma okaw kod piny owacho mar chungo rego niang' e kembe maloso sukari e pacho ka kuom thuolo mar dweche 4. Gidwaro mondo piny owacho owit oko chikno, kaka imiyo ler kod jafwambo marwa Jo Juma. Tarik 17 mar dwe mar abiriyo mar higani, piny owacho kawo kalo kuom duolno mar Agriculture Food Authority kata AFA ne ogolo chik mondo kembego mag rego niang' e pachuka ochung chenro maggi mar rego niang' kuom dweche 4 nikech nok mar niang' e pachukae. Moko kuom kembegi mar rego niang' osechungo chenro margi kendo oro jotich pacho, ka moko bende koro chano chungo chenro maggi e dwe ni kaure kod chik ma ogolni. Okang' ma okaw kod piny owacho ni mar chungo chenrogo mag rego niang' kuom dweche 4 osekelo paro mopogore opogore ka wuok kuom jopur niang'. Paro mar sirikal ni kuma gigole wan wakia kaka jopur, nikech gima wuoro ni kahawa dhi maber, chai dhi maber, to ere kaka niang' mituono godo kahawa gi chai ti ipodho. To gima koro lit, nitie cooperative societies, Awuor company manyoja jotije go olo lo. Jopur mag niang' e borruokno mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers koro kwedo okang' machal kod mae. Nano nengo dhi okawa oter, to niang' be mochiek oter. Kambi ma ywak no onge niang', mane modong' to man gi niang' to nengo kaw niang'e. Jopur gi mag niang' oseyo piny owacho kuom nok mar niang' e pachukae, ka giwacho ni mae okel nikech onge chike malong'o matayo sekta ni mar niang'. Niang' nyocha konyowa kabisa. Koro sani kata wabunge wa ok wawinj kata ka wuoyo, giling' aling'a. Sokohuru emokelo wachni. Sokohuru wawuoyo e region. Kembe duto ja oko biro fundo Homa Bay, Migori, Narok gi Kisii. Gisomo niang' gitieko. Ema gisomo niang' maweza gitieko. Omiyo region ne madhi konyo jopur mondo ng'ato ka ng'ato mila ka mila pur puothe. Ok weyo ni niang' ma Soni ka dhi Busia, niang' ma Chemelil ni duogo Soni. Bende komachielo gi kwayo piny owacho ni ne sukari ma ikele pachukae ka wuok e piny mamoko ok okel molo kwano dwarore, ka bende dwaro margi en ni kembego mag niang' emomi thuolo mar kelo sukari. Ok wadagi ni sirikal kik kel sukari, to ginyalo kelo kaga wan bende giparo ni wakonyre mondi, nikech sani tich onge to wanyalo ndikre kendwa. Kane ber to ningo wabed to ji winjore, oningo miye kata milas makoro dwa dhi makoro lorogi okele moko gichulgo lon, gichulgo jotich arias gabe gimiwa to kolone pap ya nene public participation noko tim maber. Jopur mag niang' ywak ni midhiero makoro kwako sekta ni mar niang' koro biro nikech piny owacho osebedo ka oloko toke ne sekta ni mar niang', kata bed ni niang' en yor nweng'o n'oganda mathoth e piny Kenya. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyako Ramogi jaod jalupa jatend piny Pastor Dorcas Rigathi owacho ni ok obidok chien e kedo gi yedhe mamero ji e kind rowere. Ka oloso seche mano yawa yanga chenro mar Mama Boys mashinani e kar chung'o od bura ma Kikuyu
Jadolo Dorcas oyango ni nitie kwan mamalo mag thoe ma ikelo kod yedhe mamero ji kendo kwayo jokanyo mondo riwe lwedo e kedo kod midhierono. Jadolo Dorcas osingo ni apisi mare biro chwalo gedo mar kuonde tiegruok mag TVETs mane olor mondo mi rowere oyud thuolo mar dhi nyime gi tiegruok. And I was being told here sadly that in Kiambu we are burying two young men every week. This is not acceptable. It must stop. The problem is the parents. The problem is the mother. The problem is the father, and the problem is the family. The problem is the society. The problem is the community. The problem is the nation. That's why I'm standing here as a boy child champion, because we didn't do what we needed to do at the right time. But it's never too late to do the right thing. Moko kuom lakteche mawuok e kaunti ma Meru koro dwaro ni piny owacho oyango okumba mar thieth achiel mabiro bedo okumba mar thieth mar tuo mar kansa e pachoka. Kagiloso e kar thieth mar kansa ma Aroha, gikoni thieth mar kansa nengone oidho kendo thoth ji wito ngimagi nikech gionge kod omenda mar thieth. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi omany yo ma inyalo kony godo jotuo mag kansa yudo thieth mopogore kod loso arambe mathoth mabende kinde mathoth ok kony e chulo nengo mag thieth kod klinik kaka dwarore ne jakansa. Especially saa hii kansa imekuwa mzigo kwa jamii. Wametusaidia sababu sasa, for example, kama saa hii nimeangaliwa, nimejijua, so ukiangaliwa mapema unajua the way forward. Hata hii NHIF mujaribu sana vile mwezavyo, kwa sababu ni kweli tunakata hiyo NHIF, lakini kusema ukweli inatibu tu kidogo tu. Inaweza kuwa ni sisi tu tunafanya tugonjeke hii kansa kwa sababu ya ukulima ile tunalima, maybe ni dawa tunaweka kwa mimea ambaye haifai. Kwa sababu mtu anaweza nyunyisha dawa, tuseme for example asubuhi akuja uzie watu, na hiyo ni si mzuri. Na wakulima nimewaambia muache hiyo maneno ya kulete chakula mmepiga dawa asubuhi ama kabla siku 7 ama 14 kuisha. Hiyo ni kuua watu na ni kufanya ugonjwa hii ya kansa iendelee. In our region here, mostly we have the gastrointestinal tumors, whereby we have the leading in our region here is esophageal cancer and gastric cancer, followed by the cervical cancer. And of recent, there's an upsurge also of multiple myeloma that I've seen around. Luoro nitie ni ng'wej timo lokruok e piem gi lony manyasani e weche mag thum kidek tieko yore mag goyo thum makamanene e yor luwo kitgi gi timbegi. Kwan jothumbe mane moro ganda gi kit goyo thumbe e yor kamanene bende koro dok chien. James Okot notwa kod jawangla e gwenge mag Kasteg, sub-county ma Ukwala e county ma Siaya e wi kaka inyalo jiw nyadhi mar ohangla machon kaka achiel kuom thumbe mag oganda Luo. Ohangla manyachon ne dwaro ni nyaka ongeng'o bedie, pien ng'ech kod bunde. Ng'eny bunde ne en yor miyo thumbo ohangla bedo mamiyo. Kabul ne nitie gi duol mare. Kimede orutu gi onanda, ohangla ne en thum mong'eyo sweko, seto kendo tugo juogi. Elimbe marwa e gweng' ma Kasdeg mayudore Ukwala e Ugenya, waromo gi bandni magoyo kit ohangla manyachon. Kae, Bernard Odhiambo Onyango, ma jahigni 35 nie tich. Tich ma osetiyo kuom higni 10 ma ochwe oloso familia mare. Ma wan gi bul miluongo nodiko mano base. Wan gi bul miluongo number 1 mano tune mar med. Wan gi bul number 2, wan gi bul number 3, wan gi bul number 4, number 5 gi number 6. Kuom bundego wan go hangla mipado mikete butni. Mage mwatiyo go e bandwa. Ajawo emomiyo
thum bende dhi maber. Kata obed mana thum ma keyboard ka onge ajawa ok onya ywak. Ka onge ongeng'o ok onya golo tune maber. Oganda mane nitie kinde kwere nyalo paro duol mar mach kata kendo mane nyaka moki kamoro amora mane igoye ohangla. Mano ema miyo bundego ywak kaka giduol midwarogie. Majno kwa muke kamano en ok osim nyaka wang' watiek tich. Koro en emomiyo wamuro bundego bule ywak giduol mwaseto mwadwaro. Kata obedo ni pod omoro oganda, midhiero mar jiwo huma mare medo koro wang'e kalure gi biro mar lony manyasani. Ere kaka inyalo ne godo ni kit ohangla manyachon ok olal nono. Atemoga mondo atem puonjo nyithindo mabiro makata ka chieng' Nyasaye okawa to mantie gi bende giluwe ni gipuonj jomoko kendo mabiro mbele. Kopogore gi pacho duor ewi kaka inyalo rieti ngadho mar ohangla manyachon, bende nitie geno ni kit ohangla no pod nyalo tony kalure gi lai manyien mar somo. James Okoth, Ramogi TV. Awuor Superstores Limited. Wani duka maduong' kendo namba 1. Wayudore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumu Zaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuano tole namba 0111-161-500 kata 0111-161-501. Awuor Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Opaku Yesu, iluonga ni Moringi Benson. Mondo mi yud wer mar Kadkoda Yesu ni kaka skiza tin mari, di *822*784#. To parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Odhi nyime ni tim mar Alara FC joloch mag piem mar adhula mar Yuda Jobando Memorial Cup mahigani. Bang' time 15 rakore piem no manchano chakore chieng' tich abich. Gikone final korona ogo kawuono e kind Alara FC kod Kilimanjaro FC. E tugono mar final Alara FC mane Rick owuok amodhi gi Kilimanjaro FC okawo loch kokalo picha choma mag penalty e tugono mane ogo e gwenge mag Wasio Suna East County ma Migori. Motelo ne tugo mar final Wasio FC nokawo namba 3 bang' goyo tim mar Anganga FC e tielo mar laro thuolo mar 3. Tuke ma isiro kod Dr. Vincent Jobando weyo joloch kod mich mopogore opogore moriwo kod komenda ne tim ka tim to kod piche mag adhula ma ochwal ni timbe duto manchano ndikore mar yore tugono. Omedo suru nyakora Ramogi. Ja Kenya
Daniel Ebenyo loyo midila mar silver e ng'wech mar mita 10,000 e kind yawuoyi bang' ringo kuom dakika 27 gi nyiriri 52.6 tuke mag pinje duto